Wacho ataparo ni yiero mar Athokori ma Olkalau ni sirikal gi riekone gi bade gi, gi migepene ka ine gior polise 1000 kamoro achiel samoro ne gin gi maling'ling' moko mano be ok wanyal wito oko Nikech chien kacha ne waseneno ka josiasa e ka giwuotho gigo campaign, ne nitie jasiasa moro ma ok anyal confirm nikech weche mineno e mbui kata ma iketo gi joma ok jofwambo mopuodhi mondo mi oland weche, oke weche, ok diketri ahinya. To naneno ka gima bul mar lweny ninde to matin matin. Nawinjo ka ja, jal moro wacho ni ka ok in jaol kalau ka wuogi nono ka ok kamano to chiw title deed ni ne jogi kata ne chiw mwandu ni ne jo anyuolani nikech ok bi bedo mayot. Koro tiende ni eh, bul mar lweny maninde to mos mos ni nyalo miyo sirikal oro obila mang'eny mondo odhi okel kwe. Mar ariyo, yiero ma Olkalau ni Ne wasechako winjo ywagruok moko gi weche moko machalo kaka idwa nega, idwa neg ng'ane, idwa tim kama, idwa tim kama. Mago ok weche mayot ka ng'ama jatelo maduong' ma oganda mangima ng'iyo wacho. Omiyo en kama koro nyaka jo sirikal ketie wang'gi matut. To aparo bende ni korka kata ka sirikal nyalo kwalo ombulu kata ok nyal kwalo, To adwa ni mondo anyis wakili ni wakili, kata gikwalo ma gimedo ng'atgi ma gilando to figa madiera mane giyudo to nyaka gibedgo. Mano ema gibedogo, ging'eyo gima gibiro, gibiro mana tiyo ewi gima giluoyo ewi macha mondo giknegi kacha. Koro adwa agombo mana ni mondo mi akwa ni mondo mi omi jopiny thuolo mondo giyier jatendgi gi chunygi duto ma ok ochun-gi, ma ok ogi To bende e siasa mar ker gi jatend ker ni ochalo joma ni mine manie dala doho. Miyo ma jaduong' pok onindo e ode mang'eny ing'e ni osiko go koko ni jajuok ira pile pile jajuok ira otieno kotieno an ok anindi mondo jaduong' odhi onind ode owinje ni to jajuogni jajuok ma iro chiega mar adek onindi kare en mana gi riekone moro ni tinde jaduong' osebudho kapok koro lelo moro be nie iye ka lelo ni ka ma ok ma nyaka non matut ni to lelo ni oa kanye kata ang'o midwa ni otim kode. Dong' mane mbi ma John kanya.